Kamoro moro maintie jarama Lulu TV en kine makare maintie chiro mar kuku mar wach mikelo niko dan Jeff Lombaka antire studio ka ndiko don Rebu Kennedy Kasera mabene jako mar Summit Africa kata Summit International wabro loso di chiro makawono odwa keto thor mar wach mar weche go ko mag boy child education winjo ka jatend migawo mar weche mag somo mano George Magoha ne wacho ni sani koro boy child wechien nyathi ma wuoyi wicho wil god okongeni to wicho wil kod nango empowerment kata mijingo thoth ahinya dhine nyithindo manyiri ma indi nyiso nango e alwora marwa kaka oganda ni to nyathi ma jawuoyi ni rien konyuole kata kodongo kata kosomo to nego beni oha kod tekone koso en bende inyalo konye to bende gintiere kod achiel nade mamakogi machalo mago kuma mako nyithindo manyiri monego beni rango koso oyo mago eko e thor mar mwach ma bende wadwa teno otino makawuna arwaki studio mos joneno mag life mag Lulu TV amoso joneno mag Lulu TV ni oimore uru kamano an Kennedy Kasera chairman mar Summit Summit International. Yes. Erokamano nyakena ka uthuleni mar waki studio erokamano kuom ka uthulo mari mar chopo i studio di chieng' makawuono. Wakongo losi kapo kwa donje weche go iko mag boy child education. Penji koro no sema mar class 8 mabende no teme ngene max jok mano yudo max 100 nyaka 200 gi nono nyaka 100 mago ni wacho ni mago utoku deal godo to kaindi nitire nyithindo ni wacho ni 300 kod wiye 300 kod wiye kaindi nyaka 400 wan gi nyithindo 200 kod wiye to wakunga penje ni paro nade penje kaka unu nene jok mabendo chune siro cheno machalo kamani nini ka ono dhi nade penje nito maber kabisa kendo minister mar education nyocho tiyo matek ma wach mar kuo mar penje nchoko waneno KCP kata winjo ni ong'ad school moro bano nyiso ne penjo timore maber kabisa isipokuwa ne nyithindo manyiri sani tiyo matek kendo gin malo gin ong'adho malo ma nyithindo machuo to penjo to nodhi maber penjo nodhi maber ini kaka chiel kuom jok mabende osebedo ka chiwo kony naneno kichiwo kony kata e koma kara chuonyo kata skunde mag Kisumu kana nyithindo timo penj ne in kithire kod geno machalo nade nikech naneno ka iwuothe skunde opogore kana gitimo penj wacho ni oyo ni uchiemo muro chamo in kaka ng'amo konyogi kata obedo ni okin janyuolgi ineno ka imor kod duoko giki nitie mamor godo tie skunde mane wakonyo ma otiyo maber miyudo ni gigolo nyithindo mang'eny man gi max 300 gi wiye to nitie moko ma bende nwakonyo to ok gitiyo kaka nwadwaro koro wapani ni nitie challenges moko ma nyithindo ogone kadhe momiyo gitimo maber kaka nwa expect ni ne gidhi timo to wan wachiwo kony mondo nikech kidhi dala kucho to yudo ni nyithindo gi sama gitimo penj bang lunch idwa no orgi gidhi gicham lunch mane watemo mondo gicha giduoge school koro no provide ne gini nyithindo giber ko chamo breakfast e school kendo gichamo lunch mondo gitima gi school maka gitieko to gidhi e penj mok ni samoro rito chiemo ka dala ma samoro be dhi bedo late no watimo kama mondo wamigi thuolo mar yudo thuolo mar timo penj koro ng'eny gi otimo maber ng'eny gi otimo maber erokamano nyakwara nyaka indi to ne wacho ni jogo eko mabende nyalo yudo max 300 kod wiye kaka Summit ubro rango ni to gin nyithindo mage mokalo mariek to gionge kod nyalo mondo mi ukonygi okang'eyo ni sani to chenro machalo kama indi usechako rango gi koso pod wasechako nanyisi ni namba wa mag simu nwaweka dio education officer mondo ka nitie janyuol moro mok nyale ok wadhi ka nyithindo te for example kini kaka Jeff ni ng'ama nyapuonjo nyathi tero nyathi e school ok nyal ta koro an kurango mara no to ok ukaw nikech ng'ama tiyo manyalo tero nyathi school wadwaro nyathi kich maonge ng'ama nyalo chulo ni school fee kata nyathi man nigi jonyuol ne to jonyuol gi onge uweso manyalo tere go school mago e joma wakawo koro kiki expect ni ko bire skundi to wabro kawo nyathini kata in ng'ama ndiki matiyo wayiero nyalo nyiso ni chenro ni eri utime skunde mage Nyanza duto koso mana counties wang'wen mag Nyanza mano Migori Siaya Homa Bay kaachiel kod Kisumu gisani watime counties wang'wen gi mag Luo Nyanza mbele ni ka wabro expand wabro chorore mondo wadhi e other counties but gisani
to en Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya. Mago eke kuonde mabende koro kawe nyithindo. To ne awinjo ka ji nobedo kod paro koni kod kocha kane giwacho ni to utiyo gi jok mage mondo miyo identify nyithindo. Utiyo kod chiefe, koso utiyo kod jodongo gweng. Nikech ngere samoro bende inyalo miyo nyithindo mabende samoro gin ginyalo tiyo ndu ni gen to gionge koda nyamo. Watiyo gi chiefe, jodongo gweng. To mostly watiyo gi jopuonj bende mane puonjo nyithindo. Ng'eni japuonj ma bet gi nyathi ong'e maisha mar nyathi. Ng'eni nyathi ni to janyuol nyalo ma to janyuol ok nyal to ber. Koro watiyo gi jopuonj mostly teachers. Kwaseaire teacher to wachak wadok e gweng mwa confirm. En gima watime nonro before mondo wakaw nyathi. Nyaka watim nonro ni wakaw nyathi ma owinjore gi yudo kony. Ok nyathi ma wuon gi tiyo Nairobi. Ma wuon gi ondik gi sirikal. Miyo en gima dhi mbele. Identification no one time very keenly. Maonge gimoro ni ng'ato nyalo wuondo kata ni oyo nyathini ukony na kama to nyathino yudo ka samoro ne entiere kod nyalo to weyo ng'ama is most deserving. Mano nyalre. Wang'iyo wanono mwa make sure ni wakaw the correct person and the right person mowinjore gi yudo kony. Ok ng'ama jopiny bende nyalo ng'ur ni to nyathi mokaw piwe mang'ani ma onego bed ni yudo kony. To joma nyalo yudo priority ni ahinya gin nyithi kich koso. Priority ni yudo gi nyithi kiye. To mostly nyithi kiye. To gi nyithindo ma jonyuol gi ok nyal kabisa. To yudo alama 300. To nyaka sani rikene nyalo nyiswa ni e gwenge go mag Migori, Homa Bay, Kisumu kaachiel kod Siaya. Untiere kod geno ni udwa ni mondo mi ukaw nyithindo edi nyaka sani edi. Homa Bay wadhi kawe mang'eny, wadhi kawo nyithindo 100. Ka Migori, counties modongo wadwaro nyithindo 22. Homa Bay udhi kawe 100. Counties wa modongo eki mano 20. Manyiso ni counties wa ang'wen gi eki mag Luo Nyanza ma indika udhi ukawo nyithindo to udhi bedo gi nyithindo 160. Ang'o miyo Homa Bay yudo 100 to counties mamoko gi 20. Homa Bay is the home county. Mani county mara. Anyisiga pele ni charity bigina so. At home, yes. Koro gene manyaka gikawe namba mabet ni malo. Kasto yore mag somo. Ni neno ka Homa Bay otime maber. Homa Bay diri kawuono at least ne un kaka josiasa oyudo gima timore maber Homa Bay for the first time. Not for the first time. Homa Bay sibedo ka timo. Ato kusebedo kuywak pile ni Homa Bay gik moko te ok dhi maber. But yor somo nu approve jo Kenya ni wajoma wigire. Kuro Homa Bay no en nyako ka namba man malo. Kata yor performance ene mana en mbele. Notimo maber. Koro to kendo en home county mano county na. Mano be reason momiyo nyaka en koro yuda namba man malo. To Homa Bay nitiere kod gwenge mathoth ahinya kata wards mathoth. Gidhi distribute gi nade? Ang'eyo kaka wabro temo. Utiyo gi local leadership koso. Watiyo gi local leadership. Mondo mi ukaw nyithindo 100 gigi. To sani koro usechako kepo no ero koso pod wa identify. Identification ema pod the mbele. To nyalo wachonwa ni ofisu ka gitiyo kod line go iko mag DO district education officers. Usechako yudo ni kwan mar jogi kibiro nukoso. Biro. Nyithindo kadho penjo maber. Homa Bay nyithindo yiecho penjo. To kadi gibi mang'eny moingo namba ni. Wayiera ginya biro mang'eny. Nitie nyaka ang' wayudo nyithindo mana ma the right mowinjore gi yudo konyo. Nyithindo 100 gite ok gin orphans. Ok apar ni nyithindo 100 gi nyalo bedo ni gina nyithindo ma jonyuol gi. Wabro kwanyo kwa kawo nyithindo 3 mofan to wacha kwang'iyo kama bende nyithindo mok nyal ma jonyuol gi nitie but they are not able to pay school fee. Mano ema wang'iyo ni kwa kawo 3 to kawo 1 kon. Sani iwacho ni ubro kawo gi kama ine mane nyithindo 160 mano kwan maduong' ahinya. Kukawo gi to ang'o ma urango ahinya kaka un kaka Summit? Urango mana school fees, urango uniform, urango chiemo koso urango ang'o gini? Nyathi ma orphan, a total orphan ma onge kaka nyalo timo. En wakawo ni everything kochakore wuoche nyaka box modhigo school. En ukawo ni gimoro amora kochakore wuoche morwako. Nyaka box modhigo school. Nyathi ma nigi jonyuolne
to gin jonyuol gi ok nyal, we only provide school fee. Yeah. Mane gi jonyuol to jonyuol ok lal mano school fee muchiwo. Koro uniform, wuoche, sanduku gini kako dhigo mago. Wuon gi us dhiang' kata tim gimoro mondo nyathi koro dhi school. Gech gima duong' e donjo school en school fee. Yes. School fee kosebedo piny to nyathi koro nyalo somo. Koro gik modongo jonyuol provide. Summit provide school fee for 4 years. As to 4 years kotieko class 12 to uwe kanyo koso. Kokadho to pod wadhi kode. Kokadho no dhi university to wabro miye 50% school fee. Mar balariany. Yeah. 50%. Mano nyathi mako kochakore class 9 ka idhi to dhi mochako kalo class 12 pod udhi kode nyime nyaka university. Mochul ni 50%. 50%. Kanye makoro wegi godo. Kanye makoro wawegi ni koro sitieko. Koro ong'ang'ane Kenya. Obedo ng'ama duong'. Erokamano ahinya. Wabiro kawo yo matin. Iwacho ni gin chuo kende. Gin chuo kende lakini wadhi kiko wabiro lose mano lakini ngeni summit is for boys. Yes. And we support boy child education. Nekech kata mar Dream Girls ka biro to kini ka wuoyi moro ni odhi ne mana nyiri lelo. Erokamano. Wabiro kawo yo matin kae to duge thuolo mar ariyo wabiro rango ahinya weche go mag boy child education karo weche mabende nowachi kod jatend migawo mar weche mag somo mano Professor George Magoha. Kama no mwana mainti Jarama Lulu TV anikine makare mainde chiro mar kuku mar wach mitaye kod anje Folombaka andire kod Honorable Kennedy Kasera mabene Jakom Summit International warango weche go mag somo to moloyo mago go mag boy child education achaka roki studio ken kan wadi yote wacho okinde kidi mopogore mag kony mabene koro chiwo kanyo e yore go mag somo to ne nyithindo machuo ineno na rinjo ka Professor George Magoha wacho ni nyathi ma dichuo ni richal ni kare lal unu parona kaka un organization mokwongo mano wuok oko mondo miyo chak bedo kod paro mar boy child education. Erokamano gima nyicha Minister mar Education nowacho en gima diere. It is time makoro nyaka owuogo kod nyathi mawuoyi nikech nyathi manyako koro dwa mi power kabisa kendo en ma sani piny wache ma nyathi mawuoyi ok nyal kata kujie mudu nyathi mawuoyi wicho siwilgo to ma timore nikech wan joma chuo waonge hera ne mano number 1 mukelo mano ni waonge hera kasto king'iyo to chien ka nyathi manyako higni 10 mokalo nyathi manyako no dwa bedo piny kasto ka joma mine ne realize wuoka kod chiel to koro grube wuok mang'eny grube mag mine maendeleo ya wanawake girl child support Dream Girl yana family yani giwuok mathoth magi mora mara kuwuok to culture wiye wido ka kuwuok culture ni wacho ni kipuonjo nyako tipuonjo piny ngima ni kipuonjo wuoyi tipuonjo ne ng'ato dichuo mano wach ni riambo en wach monego wagole pachwa to wayudo ni nyathi ma wuoyi kare to nikech wajo machuo kwaerore inyalo kawo koerore inyalo kawo example no gi gima notimore Machakos some years back kama ne dichuo moro obeto bad chiege obeto bede chiege bede ariyo te joma mon wuok oko women rep mu tetete 47 gi no wuok oko modhi otetea mamano ma at the end ngano notwe kendo ene jala sana ma odhi ogerne nyaka ot permanent oyaw ni nyaka business odhi moket ni nyaka lwedo mag mfano en godo mine no wuok oko ma piny gi manongi gima notimore mani yudo ka company moko no dhi sponsor nyaka mamon at the same thing otimore Nyeri ka dhako moro ong'ado duong' chuore kata en ji no make mana kodi jokes wachno kata ng'ama no fuatilia dichuo kate go to ji close iwacho ni dichuo manyap close
en ni wach no kes no nodhi motho kamano koda nowe mama cha koda notimore nade gima notimore ne chuono onge ng'ama noluwo tayuago ni by that time ni pok wadon to chuo hinyore kata ute ka ng'oma mono gi mondo mi giwuog oko mondo mi giwach ni oyo an taneno kaka indi tadiyora kich nosewach ni wuoyi siro kore tho wuoyi thama kata inye kata Jeff ni migoyi to ok iwachi ne wacho ni luor ni kiwacho ne jawuoyi weti uto gidhi nyiri ni nyap dhi wach ni gima dhako goyo wacho mano ng'ama nyap in ng'ama ok nyal bedo gi duol e kind ji ni ka dhako goyi kate kind ji Jeff ok dibed gi duol ibiro mana nyisi ni mera in ionge in ng'ama goyo ot ni ok nyal loso koro kwa weyo gima kamano number 1 ni wa joma chuo nyaka koro waket era mondo watetie yawuoyi nyithindo ma yawuoyi mondo watetie chuo wetewa nyaka wabed gi chuny mar era kaka mine mane mamiyo biro miyo nyathi ma wuoyi tingre malo to ka onge erano to pod nyathi ma wuoyi kare desiko to nyako pod idho mana malo kech ni winjo ka professor to ne kata performance man nyiri ni malo sani moyo chuo nikech gibedo empowered nyathi ma wuoyi wicho wile ni wuoyi siro en owuok gi thone koro ni ore ni dhi oko mondo struggle gima kamane mai nyathi ma wuoyi omomiyo wan kaka summit wa make sure ni nyathi ma wuoyi nyaka dhi school ka nitie moro ma yor school fee chando riek nyaka dhi school to ng'ama dichuo bende migoyo ma dhako goyo nyaka watetiane hali ya juu kabisa ma ubede tino nitire kod riwruok makedo ne joma chuo ma samoro ibedo rights ma gibedo violated domestically kai mana kaka jo FIDA timecha e kaka wan bende watime ka dhako goyi ot bi irwa wabiro samone mondo bi kotamore biro kiyienwa in chuore ni yiena no wamake koro wamake tuetere court odhi owacho gimiyo goyi mana ka in ni yiena no wamake kidagi to bende waweyo ni koro dhiuru oseyudo ni chuo inyore ahinya to gi ling chuo inyore kabisa chuo mang'eny migo yudi ka Jeff nyaka na chak chenro ni mar tetia oseyudo cases malaro 50 mag yawuoyi sana kidhiyo soba kono chuo ije matek kendo gisiaya bende chuo winjo matek kono already negi mostly cases waseyudo kono idunye chuo maratari to giling iyudo ni nyaka dhako ng'ado nyaka itidi chuo to mano de timre ne dhako metidonje internet e social media omeri dwo wuoyi to mar de chuo to ji nyiera wacho ni chuo ngera inyisi nini kore dhia ibed ng'ama otegno era waonge go anje machuo waonge go king'iyo to joma mine gi girl child dhi malo nikech era ma mine ni go emomiyo girl child dhi malo sani o take over nikech mine nigi era wa joma chuo waherore mana kendwa wahero mana family magwa gima madhi konyo ng'ama chielo ok wadwa mane momiyo kar nyathi ma wuoyi tho sani koro momiyo sani ere koro wacho ni nyaka uchung kar nyathi ma wuoyi kendo siro somo mar nyithindo ma yawuoyi kabisa mane momiyo nyaka wasir somo ma nyathi ma wuoyi nyaka watetie joma chuoge nikech gimbe gin mana dhano giweuru nyiero dichuo ni kineno gimoro e social media ka dhako ne go dichuo ni to kanyo tiga ji make go mana jokes ne nyiero ji urumo mana kamano to ka dhake mone kigoyo tiwinjo mana ni kiny DPP golo order mondo dichuo no ma ang'o mone golo order sama dhako moro gol ka go dichuo cha onego beda the same wang'iyo ne kata sirikal mar work fair ne joma chuo ok treat chuo maber treat chuo maber ng'ama dichuo ikaw case mari mager iyudo ka nyathi manyako obedo defile mama to joma chuo bende bedo defile ya kama tindo gi to mek gi ok winj ka iwoyo ahinya chuo mang'eny mamono weko moro nyocha kwa yudo ka nyathi mani mana noluong mana Homabay boys ka dhako moro weko nyathi ma jahiga paka uchiel dhako moro weko ma pokoromo kata higa paga boro to mago sirikal ok wuoyi mago uma ok wuoyi to ka mar nyathi skul winja ni nyathi moro ne dhi Asumbi Girls to dichuo moro ketho ne skul dichuo ne kawo ne action mager mali to mai dak ne ka ma dwa we fwenyo kaka wan to en no dia no umore tiende ni kaka nosedhi mama choweke
chwete iwe ni oneno no romo wodhi kun chwewe ni romo ini iga no romo ikoro ge kumiteri ok ne ni ibera tiro mario chochi joma chuo bende nigi weakness gin gi weakness mar gi manyaka ng'ini kaka ng'ama nyako nigi weakness mare kaka ng'ama dichuo omiyo ena ni mondo nyathi mowuoyo dhi malo wa joma chuo nyaka obed joma nigi era ka onge era no to pod girl child biro dhi malo moero nyaka obed joma nigi era nyiso achiel kachiel sani rikoro kaka nyithindo nitiere dala e holiday ni ang'eni nyithindo yueyo gin gi jonyuol holiday lacha ahinya 2 months in kaka Kennedy Kasera ng'ome iko nitiere kaka Summit International kata kaka Kennedy Kasera ng'ome iko negi holiday ni koro holiday ni I organize tournament madhi timore Karachuonyo Aswa Central Karachuonyo Ward chakore tarik 6 nyaka finals wadhi go tarik 16 mamano bende gwelo uwe kaka jo miluongo ni Honorable Kennedy Kasera tournament iketo ne rawere ma yawuoyi koso nyiri bende arewote ireuma netball nitie mar joma mon to kod soccer boys idhi laro nitie pesa matin milaro go kombe mwadwa ni waket godo jowa busy waket go nyithindwa gi busy ka gine holiday large koro tournament gik machalo tournament makamagi magi gik makoro wadwaro mana jotendwa ni mondo gibi gi support tournament maka mara no rumo to moro bende chako timo ochako chakre mondo nyithindo gibed busy kama de nyathi paro go dhi timo gimo marach odhi go mpira nikech tournament mokelo no mara no wan nyaka gi jomo aloka mabiro timo scouting ne nyithindo mang'o maber magi gik mwadwaro magi gik mabiro ting'o jowa malo nikech wan gi nyithindo mok bere class to gin gi talent to pok identify gi nikech ok wakawo talent serious ok wane ka talent ni en gima koro miyo ji millionaire igeni yoko kengi ni kata miyo ji nyiero isa talent kata nani ni kai Eliud Kipchoge neno mich moseyudo kor dwe nyeri kende ng'eny to mana nikech onyalo ringo pesa mancho loso within 2 hours pesa maduong' ma samoro katiti gadi ok nyalo loso koro miyo nyaka wa support nyithindo man gi talent maber mondo gidhi malo kika nyathi rach e class kikichune gi buku no ni dwane goyi mondo som to kobere som omiyo CBC bobiro omiyo ana support CBC nikech talent gidhi kawo gik machalo kaka talent gidhi ng'eyo kabisa erokamano wach ni mogik minyalo godo jokanyo wach mogik en ni wako mana jotendwa ni sani koro nyithindo ni rusa gik machalo kaka tournament wakel gigo e gwenge mondo support nyithindo mondo wang'igo nyithindo man gi talent manyalo dhi mbele sani mar Kasera dhi mbele waluongo jotendwa teni mondo gibie final mondo gismiwa support mondo wami nyithindwa support kokamano to walemo BBI wuok pod warito report wabiro wuoyi kochopo kokamano to erokamano ahinya Kennedy Kasera kochopo studio mar Kaindi kano waloso achiel weche go mag siro somo mar nyathi madichuo kachiel kod okenge komo keto mondo mi kanyo nyithino tiere holiday dala kanyo to gidonje timbe go kuma mono mondo mi one kaka nyalo konyo rito masani an Jeff Lombaka